mara lap tuke Mabuhungu Stadium e kaunti ma Kakamega dhiru mokochopo dwe mar 12 igani nowacho mano ni biro miyo alabno thuolo mar bago moko kuom tuke mago mag AFCON ma higa mar 2027 mibiro go Kenya, Uganda gi Tanzania. Ruto ne wendo modhiale tuke mag mar Governors Cup mano bagi Bukungu e final mag jok machuo. Tim mar Lugusi FC mawuok Malava nobedo joloch bang' loyo Mbabu mawuok Kwisero gol achiel kuom lingthi. Korka nyiri wacho ni tim ma nyiri kanyo mano mawuok Mumias noloyo Shiere Queens mano ma Lurambi gol achiel kuom nono. Joloch ne do $2 million kod $1.1 million gi nus korka jomachuo kod jok manyiri kaka luore kamano. Kwa sababu wachezaji hodari ambao wameweka Kenya yetu kwenye ramani ya soka katika taifa letu wanatoka hapa Kakamega, ndio niliamua nikamwambia huyu Italanyi ya kwamba hii stadium ambayo ilikuwa inajengwa na county government sasa niwachie mimi nimjenge nimalize. Uwanja huu ambao tunashirikiana nawe najua itakamilika by July this year, ili mwaka wa 2027 tuwe pia mojawapo ya viwanja ambazo zinakuwa host wa African Cup of Nations. Wapi makofi ya